Gen Zs ema okelowa kama wachopeni. Nyocha this government nyocha dhi e halt. Kagone ogai Raila Amolo Odinga, gogai Ruto, go ji duto mosebet ka wuoyo ni mondo Kenya is bigger than ourselves. Mondo wabed gi dialogue, wabed gi government minyalo run gi joma onge ni gi run government. Kaka wan jogwa moyier gi joma ibiro yiero ni mondo giti ni sirikal, kik giti ni igi, giti ni sirikal, giti ni jo Kenya. To kwariwore kanyakla kamano e climate mantie gi kwe, wabodhi mbele kaka jo Kenya. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Agnes Salome, in bende kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi ibed kodwa e twak okinyi ma kawuono kaachiel kod in John Nene kod John Opiyo kuom bedo kodwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa. Kendo aneno ka janeno marwa moro kae Austin Oyu wacho ni wan koro dongruok ema gikelnwa ei Luo Nyanza, but Kalonzo ka ok omor to obed mana opposition leader, but wan wamor gi appointments of our leaders. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Ute magi aneno mak mana ni gibedo mathoth ahinya, agoyo mos ok asomo gi duto. Odiochieng' ma kiny bende en odiochieng' machielo wabosomo moko kuom ote mok wasomo kawuono. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani. E lo Cleophas Oluoch mane wabedo godo odiochieng' ma kawuono gi jogo duto ma oneno ni chenro ni obiro ne Nyakwar Ramogi Ajwang' e yo makare, wagonu